Makilifi ikone ogolo chik mondo mi chung chenro mar disko Matanga maibago bang' liel e county. Commissioner mar county no Josephat Biwot okoni gin kod ji maromo 40 maitudo kod rocho ratich nyithindo manyiri to magi thothne gin midiero mamako nyithindo e kinde mag disko Matanga kata nyati edero. Kaka jafom mar Jutho Mundi leronwa Biwot okoni ruodhi koro omiteko mar ndhiyo anyuola mabiro bago miel mar disko Matanga e kinde mag liel. Komiti ma ochung'ne weche mag arita kwe kaunti ma Kilifi ogolo chik mabiro chungo nyasi mag disko Matanga makinde mathoth ibago e liete. Kautel negi kod commissioner mar kaunti no Josephat Biwot gikoni nyithindo manyiri rocho ratiro mag gie kindego mag disko Matanga gino ma ok gibi yie mondo dhi nyime. Biwot koni nyaka sani gin kod buche 40 madhi nyime mag nyithindo manyiri ma orocho ratichgi ka thothgi timore mana e disko Matanga. Tuko na shida ya defilement. Hata tukiongea saa hii tuko na watu zaidi ya 40 wako katika prison yetu ya Kaloleni kwa sababu ya defilement. Disko Matanga kulingana na security committee ya Kilifi County tulisema hakuna disko Matanga. Disko Matanga ikifanyika, wasichana wengi badala ya kuenda shule na kushughulika na masomo ama kazi zingine ambazo wanafaa kufanya, mambo inakuwa ni watu wanateka advantage. Biwot maneloso e kinde nyasi mag mashujaa mane obagie county no ogolo chik ne ruodhi duto e county no mondo bedaki icha kendo nona nyuola mapod bago nyasi no. Poni giyudo oketgi thuolo mar mako gi kendo chwalo gi e doho kaka ji madhi ataro kod chike ma oketi. Hii disko Matanga zinafanyika kwa mwenye ako na mashishi. Tukiwa na disko Matanga hatutachukua nafasi yoyote ku waste time, tutaendea mwenye familia hiyo yenye iko na mashishi, kwa sababu hao ndio wanaharibu watoto wetu. Yote ambaye atakuwa na disko Matanga tutamstaki, na naamrisha wote hawa kwamba kutoka leo hatuwezi kubali watoto wetu wasichana wapate mimba ya mapema kwa sababu ya wengine wanataka kutafuta pesa kupitia disko Matanga. Komanda marobila e county no Fatuma Hadi bende okwayo jonyuol mondo konygi reso ngima nyathi manyako e county no. Jaribuni kuongea na watoto wetu, waambie madhara na dangers za kuengage into sexual issues kabla hawajafikisha miaka ile wanafaa kuwa wamefika, na msikubali kwamba waweze kuwa exposed kwa vitu ambayo inaweza wafanya waweze kujipata katika hiyo hali. So to protect sisi peke yake hatuwezi pigana na issue ya defilement. We need your support as a community. Chwadongolo e kinde liel osebedo gino makelo twak ma opogore e county no kama kuom josiasa to osebedo kasiro chenrogo kaka gino mamoro piny. Jutho Mundi, Ramogi TV.